provided for. Okay. Nyaka gi sani nitiere weche ariyo madongo. Mokwongo en kwan mar nyithindo madonjo e sikunde gi. Nitiere sikunde, ok sikunde te rwak nyithindo e junior secondary. Nitiere sikunde ma owach ni nyithindo mane some nikech gionge gi gik madwarore. Koro giwuok e skul no gidhi e skul machielo manitie machiegni. Ma nyiso ni skul no nyaka bed ni nitiere gi mwandu mathoth kata infrastructure moingo kaka ne en godo chon. Kuom ranyisi skul samoro ne nyalo bedo gi nyithindo 80, koro nyithindo donjo 120, 150. Un kaka jotelo mag jopuonj, mar riwruok mar jopuonj, bende useketo piny owacho piny mar neno ni ondik jopuonj gi nikech wacho ni nitiere dang' ni moro ka ni skul ka skul nyalo yiero mondo mi ondik jopuonje madhi konyogi. To ere kaka ma biro bet mar ni jopuonj go bedo mongirore kendo moluwore gi chike mar nyiso ni japuonj mar primary opuonje primary, japuonj mar sekondar manigi lony mar sekondar opuonj junior sekondar. King'iyo sani, sirikal jocho ndiko jopuonj ma onego bed ni gidonjo e tich machiegni. To jopuonj mindikogi ibiro yudo ni ng'eny gi gin jopuonj ma nyocha sirikal target mondo gibi gipuonje junior secondary. Koro jopuonj gi onego bed ni donjo e tich e dwe manyien mwadhi chako ni. Ng'eny gi osechako filo forms moko ma mimiyo gi mondo bed ni ondik gi e tich. To kaluwore gi sani, kata skunde mag primary gi ibiro yudo ni nitie jopuonj ma nigi lony, ma nigi degree kata diploma, manyalo puonjo nyithindo gi e short term measure kapok ka jopuonj moko ma sirikal ndiko ka biro. To be Teacher Service Commission no keto lendo moro ni ka nitie japuonj moro amora manie primary madwa ni mondo donje odhi opuonje junior secondary, onyalo jaso form mondo kawe mondo dhi opuonje junior secondary. Koro mano be nitie. Koro wakawa gi ng'uono gi kwe ni jopuonje biro yudore madhi puonjo e junior secondary. Ere kaka dhi bet